electoral units. Ingeni election ni by election ni gimomiyo no waere, momiyo na anago erokamano gimomiyo no time odiochieng' achiel. And it was a dry test mar the commission mondo gingi kaka ginyalo duoko confidence margi jopiny mondo chako ting're malo which is very low. Ma kopo ni gik ma KCHR wachogo are true, to I wish ni they submit that report to the commission, detailed report, and the IEBC, according to the little time as I engage, they have what is called open door policy. Ma paroni mane momio they haven't had the stakeholders engagement over the by-election. For the first time, neo chokuji over the by-election, machalo kaka aspirants, machalo kaka Philip Aroko attended that, and they gave testaments. There is an MCA makaka mega. Mawacho ni en poko dok dala ne nyaka ne yiero. Imagine mheshimiwa wacho kamano. Those are very touching testimonies. To kopo ni gik makamago dhi e yamo, to kendo ji wuoye, the Inspector General of Police no attend that. The DCI boss no attend that. So such gik minene wacho kaka manotimore mbere gi Siakago. Trevor mago gik makano okonego bed ni isoe bwo mesa. IEBC nyaka yiene duoko go ok ni koro mayo gi max. Reports go ok magi max. Reports go ngiso gi angisa mondo gitim gi beta. Kik gi defend ahinya ni iriambo no. Ka gidhi that direction to gidhi konyore. Gikaw gigo, giruak gi, gibed gi that KCHR piny mondo giwinja nenen to detailed enang'o ma gin bende nyaka gibed gi proposal kaka gineno ni gino nyako ben tim reka dhi mbele. Kata wan ne wan gi issues mane wa raise ma wasemiyogi moga waparo ni ka gitimo to yiero nyalo bedo maber kwa dhi. Moko kuom gi ginang'o? Achiel kuom gi ase wacho machalo kaka onego ging'i anena ni bigger polling center. Yani one get polling center and a polling station. Yes. Bigger polling centers ma attract attention. Gingi ane kaka ginyalo diffuse. Ongenji matindo tindo. Ongenji matindo tindo. Yani koro miyo kinyal strategize kaka kinyalo attack. Reduce tension, reduce violence, kendo reduce commotion. Mara ariyo enene kani wuotho most of polling stations. Ogi the polling station kechitiyo gi primary schools, most of them. Ogi ging'ini to ng'at mong'ol, people living with disability. Ere kaka kochopo kacha to dhi donjo. Ji mang'eny mane biro ga piko ikelo gi scratches. But onge kaka ne ko ni ichaki manyo kaka iting'o ge mondo dhi odonji ogo kura. Mago gik man aya gik machalo kaka biometric schemes gi. Yes, nutiyo maber, around 90% nutiyo maber. But mitie mine moko ma gini no chando sana nikech tije magitiyo ka koro miyo confusion timore nade bedo. Koro ineno ka nitiere a lot of things manotimore. Lastly gimano aneno mogik en ni ande the legal reforms. IEBC onego ng'iyane nane to legal reforms mwadwaro. Strategy mane magin godo magidhi timo go gini mondo ensure ni ande wanyalo kalo legal reforms, yes. To kwa kalo gi late Trevor tok dhi konyowa. Onego kal gi chon. Trajectory marwa is around 18 months before the general election. Ang'o miyo 18 months before general election? Miyo koro puonjruok jo IEBC nigi enough time to implement it, enough time to carry out civic and voter education, kendo other agencies bende understand. Nikech I tell you ni some agencies bende pod ok understand the electoral governing rules and regulations. To kokal gi chon miyo koro disinformation, propaganda, perception, kech gima wuok ka opogore gi gima ne piny kacha. Nitiere time ma inyalo kata mano godo counter godo misinformation. Yes. Ka koro watieko penjo mana ariyo kende. Yes. Ponono ni onge gimolokore sani nyaka higa mar 2027. Yes. Be wadhi bedo gi yiero